Nitiere kaunti ma Kisumu kaluwore kod koth mosechwe jumbe auchiel. Nyaka sani jodak ma Nyakach Nyakweri e kaunti ma Kisumu osekale midhiero mapek kama mwandu manie e miere oula oseywero, pi opong'o miere, nyithindo ok nyal dhi e skunde, thieth ok yudre makare kata mana yore bende okethore ma ok lure. Kata kamano riwruok mar Trevor Ombija Foundation kod mano mar Kenya Red Cross Society katiyo kanyakla kod piny owacho kokalo kuom jagoro Dr. Ramogi ochopo mar chiwo kony ne jodak makono. Sir mamoko mane ochwal ne gin kowuok kuom jasamaria mang'uon mong'ere kaka Atina Agarwal mane ochwalo mogo maromo gunde 100 kod sukari gunde 100 ne oganda moyudo lal e aora ma Nyakach. Wan pino darwa to nyaka pine darwa onge jatelo moro amora mosegore kuomwa, to waduoko erokamano ni Trevor Ombija Foundation golwedo temo chopo kuome. Maduong' waduoko erokamano ni president marwa William Samoei Ruto kuom kony mano kelonwa. Pi odarowa miechwa, pi oketho gigewa, gimoro amora te odhi, gwendwa otho, dhok otho, udi ogore piny. Koro seche machalo kama, wan kod midhiero, nyakwar guoko cha pesa. Wagone erokamano kuom nenowa chandruok. Owachi ni ng'ama ong'e ni midhiero mane e wadu molimi. The President of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, knows that today Trevor Ombija is here. Trevor also reached out to him, and he also felt and said yesterday he was in Nyanza and he was asking about the problems. One of the problems he was told was about this issue of floods. And Trevor emphasized to him how much floods has affected our people of Nyakach.